Ramogi TV, Nairobi. Moko kuom johala e pacho ka koro kwano lal kaluore koda lal mar teko sitima kuom seche malach chakre otieno manyoro. Johala ma uso chiemo makethre piyo kod mago ma ohandgi tiyo gi masinde mag sitima ywak ni giwito omenda mathoth. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Asara ma wayudo duong' ahinya nikech an auso rech manum. To rech manum ni ok inyal use ka onge baraf. Koro rea gi te akia kaka adwa dhi timo nikech manyoro nodong' matin manonindo, rego te wadhi puko. Nikech ok inyal bet nyaka kawuono nyaka gotieno mondo losnwa baraf. Nitalilia nani? Watoto wanaenda shule saa hii, back to school. Yenye sasa nilikuwa nimejipanga. Hiyo pesa yote imezama kwa sababu samaki kama hiyo sitachukua tena nikuje nayo tunauza. Hiyo sasa imeenda hivyo. Hii pesa yangu nitalilia nani? Mago ywak, magmoko kuom johala, makwano lal, mane giyudo, tok lal teko sitima, e moko kuom gwenge mapachoka, kuom thuolo malach. Johala matiyo kod masinde mag sitima, kod mago matimo hand mwandu makethruok gi yot, ywak ni giwito omenda mathoth e mudho no. Imetu affect for real. Tuko na cyber pale vile. Cyber sahi operate. Pia sana imetu affect. Hata tujauza tangu morning. Hatujauza kwa sababu ya hiyo stima. Tumetabika sana hata kutoka jana saa 4 ya usiku kwa sababu stima ilipotea tukiwa na customer walienda wakiwa nusu. Leo tumeamuka, tumerudisha generator, bado stima haijarudi. Hii ni hasara kubwa sana kwa watu wa biashara. Salon na pia charging. Tunasumbuka kwa kweli kabisa. Jogo mauso yedhe bende ohinyore kagilero ni yedhe ma ochuno ga nyaka kane fridge koro gidhi wito. Uso margi bende orochore kaluore ni nyaka giti kod mbui e chwalo chenro gi mag uso ne jonyiewo. We kind of lost almost 60,000. That is for the vaccines, insulins, just to name a few, which is so sad because no company is going to compensate us. Our suppliers are not going to compensate us. Hatuwezi kuuza dawa na dawa zetu ziko kwa system, so hatuwezi kuwa na access kwa system na kuwa ngumu. Pia hesabu zetu pia zinakorogeka. E chiro ma City Market e boma ma Nairobi bende johala ywak ni lal teko sitima omiyo thoth chiemo okethore. Stima ogowa piny nikech wach ringo, gweno, rech kata gimoro amora miyudo e chiro nyaka bed refrigerated mondo kik okethre. Gichiemo mang'eny e fridges okethore nikech wakoso stima chakre nyoro. Koro wabedo affected sana. Stima onge. Ma stima ni koko duogo kawuono. Wakia gima kiny. Wach magingo ne sirikal e wi midhiero mar lal teko sitima ma bende nyaka sani pok oduogo e kuonde moko pachoka gin mage. The saddest thing is we pay our bills. So we don't understand how we're supposed to lose our goods just because we are dependent on Kenya Power. Kama leo nimenunua mafuta ya shilingi 500, which is 2.5 liters and very expensive. Stima kama ni stima ningekuwa nimetumia kama shilingi 100. Wala mnano kilwa duokno stima kendo. Ywak makama gibiro kaluore ni otieno manyoro kar saa 3 teko sitima nolal apoya e gwenge mathoth pachoka kendo we oganda e mudho mandiwa. Nyaka sani nitie kuonde ma teko sitima pok oduoge, gino makoro medo chando chuny johala. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. E weche mamoko